Erokamano nyakora Ramogi kuom kete Ramogi TV thuolo mar twak mar ratil en mar ratil mabiro ni odiechieng' mar 23 dwe mar 8 2026. Nyakora Ramogi en ratil mwang'iyo godo ni to weche mag tulo mag siasa moseneno e kind oganda gin ang'o matimore, ng'a gini mayudo ber, ng'a gini mayudo rach, chandruogni wuok kanye nyakora Ramogi, ang'o momiyo nyaka tulo gi bedi e paw siasa nyakora Ramogi. Diponi mayo ma jo siasa gogodo ndamo to jo piny magin jogo ombulu to we ka gin kanye. Twak mar ratil biro ni achiel kachiel, an ka kod wenda Pollyne Owoko ma en jakanyo mar Linda Mwananchi kendo jachung' ma geto kom mar Women Rep ma Siaya, kendo bende en miyo moseikore mar neno ni siasa mar Kenya obedo mano mar kwe. An ka kod Kennedy Obuya ma en jakanyo mar duond bura mar UDA kendo bende nyakora Ramogi ja siasa e pacho ka kendo e gwenge mag Karachuonyo, kaachiel kod bende mawabro tude godo bang' thuolo machuok kende Omwamba ma en MCA ma North Kanyamkago kendo jakanyo mar ODM. Nyakora Ramogi wadwago mbaka ni mondo ang'e to ang'o matimore machiegni uru e twak mar ratil odhiambo ma kawuono. Omwamba ikore yo makare kendo wadhi tudre kode bang' thuolo machuok kende. Ka wachako twak, wachak wacho ni ladies first, gine magi wacho kamano gi dho kizungu. Pollyne machiegni. Erokamano ahinya. Yes. Erokamano kuom rwaka ka. Erokamano. An iluonga ni Pollyne Owoko, achung' i kom mar Women Rep ma Siaya County. To asebedi siasa aming'a, siasa nachako chon kapod an nyako matin. To aseneno kaka gik moko timore. To wach manyocha otimore nwa Homa Bay nok en wach maber. Nogowa ma wan jok maninego, ma kipenja mano nok en political violence, mano ne nek. To gima kamano ok onego bed ni timore i demokrasia ma wan go sani. Wan anyuola joluo wasebedo i lain ma mbele ka wamanyo demokrasia mondo ng'ato ka ng'ato oyud nafas mar wacho gima onyalo wacho, ng'ato ka ng'ato oyud nafas mar keto mar wacho gik ma gibro timo n'oganda. Omiyo ji te onego bed gi thuolo mar loso goganda. Wach mar ni ka ji odhi Homa Bay to ok dwa ni gidonjo Homa Bay igogi, mano tim mar wich kuot kendo en tim mar rach, kendo akia na wach nang'o, jaluo go jaluo nego jaluo ok donjna, mano tim mar wich kuot ma nyaka kwed kabisa. Alright. Kendo jotend Homa Bay onego gibed gi wich kuot kabisa, kendo onego gibi oko ka gi kwa werruok kendo gi kwa ng'wono, nikech gima ne gitimo ne en tim marach mok nyal yie ni tim makamano timre i Kenya masani man gi demokrasia moyaw ni ji te, mondo ng'ato ka ng'ato wach gima dwa wacho, mondo jopiny oyier ng'ama gidwa yiero. Nikech mane siasa. Alright. Ken Obuya machiegni. Ano ko Owoko seng'awo gini. No saida gima ne ratil koro. Erokamano ahinya Ken. Erokamano. Yes. Mokwongo yie na mondo mi akaw thuolo ni mar chiwo kuyo mara makende kaka janyuol kendo kaka jatelo e Homa Bay County. Achiwo kuyo mar jo UDA fraternity te mar Homa Bay County across Luo Nyanza te. Wachiwo kuyo ne anyuola mag jogo manowito ngimagi masira mar jojende ke mano otimore kane jo Linda Mwananchi obiro Homa Bay. Masira koso tulo? Tulo ok en tho kosiwuok to koro en masira. Sama yath ogore kuomi machalo matho en masira. Alright. Koro e yore makamago achiwo kuyo makende. Ngima dhano en gima lich kendo en gima sacred ma ok onego bed ni wite e yore mag oyuma machal kamago. Mar ariyo, yien akaw thuolo ni mar pingo matek kabisa gi duol maduong'. Yes. Yore mag njore mosebedo kabet kotimore e kaunti mara ma Homa Bay. Magi gin gik ma time masani gin gik moko onego bed ni timore. Koro wan kaka jo UDA adawacho gi teko mathoth ni we are not part of gik manotimore Homa Bay. Mano ke spirit mowachung'ne e broad base.
mano ok e gima wachung'ne kaka jogo ma jo taweche mag sirikal gi taweche mag chama tawala e pinje mag Luo e Homa Bay County. Chak yiena kawo thuolo ni mondo aping matek josiasa mag linda wananchi ma osekawo mbi margi gitiyogo e yo marach nikech gidwa nyiso teko moro to gikawo ngima mag wafuasi mag-gi giketo on the line. Ng'ato ka ng'ato, katiba mar Kenya wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar wuotho kamoro amora e piny Kenya ka. Ng'ato ka ng'ato, wan kaka jo-UDA, wan kaka jo-Luo, wan gi ratiro mar wuotho kamoro amora e Kenya. Wan bende warwako ng'ato ng'ato, bed jolinda wananchi, obed kata jo-DCP, warwakogi e piny Homa Bay kod Luo te. But onego bed ni joluo gongero ni iseyo gweno tiseyo gwang'. Aseyo kama. Number one, jolinda wananchi nigi ratiro. Ng'ama otamo gi donjo Homa Bay, mano en makosa maduong'. To nitiere gimiluongo ni setting precedence. Governor ma Siaya no set precedence e yo marach kanobiro Homa Bay mokwongo. To chako ga yany gi nyono kachiend jatelo ma en ng'ama miyo ma Homa Bay. Jomoko nowacho ni guok kigo e chiro to kilawe nyaka e pacho. Guok ka guok nigi teko e rangagi. Guok inyalo lawo gi oko, to kochopo e rangagi to koro ok oringi, olokore koro ng'iyi kendo koro dwano kai. Mano emomiyo wawacho ni kik inyor ng'ato ahinya nyaka ka chiende. Jolinda wananchi noseset bad precedence by yanyo ng'ama miyo. Waseneno weche mang'eny, kata moko kaka kijana miluongo ni Nuro Kanga kanyalo wacho weche maricho moko onego bed nawacho e TV ka kuom ng'ama miyo mar Gladys Wanga. Equally, adwaro gi kawo responsibility. Negi biro, nitiere katiba mar political parties guide issues mag public engagements on matters politics. Nitie sa maka sa kama to nyaka sa makama. Police bende nitiere gi chik, pend chik manyiso ni police nyalo ritou kata nyalo yieni mondo itim picketing kata public gathering e sama kama nyaka sama kama. Adwa kwero gi teko mathoth ni ne gikawo life ngima mar jokanyono gi johera mag-gi ka giketo giringo godo ka piny oselil gotieno ka gidonjo godo Homa Bay. How I pray ni kaka ne gisetimo rally gi magidonjo matek kendo yo maber, magidonjo, awinjo kiluongo thurwa part of Homa Bay, piny mar Wagasi iluongo ni Yemen, nikech to mano nyiso ni wasebedo ka wan jogo mojwang' kod sirikende mosebedo kakalo chien kacha. To kane gitimo rally no kendo ne gimiyo piny ong'eyo pek ma wan go kaka joluo. Gimiyo piny ong'eyo kaka yore waricho. Wan kaka jo-UDA wamor nikech mano emomiyo nyawo kod rode machalo kamano miyo watenore tie William Ruto gi teko mathoth nikech wang'eyo ni kanye ma konyruok wadhi wuoke. Mano omiya kwa jolinda wananchi ni ka giduogo Homa Bay kaka gipango cha, giduogo gi an kaka kendo Obuya gi timna arwakogi. Gima pingo siasa migo gotieno nikech chik odagi, chik ma police gi chik mar Political Parties Act. Mar ariyo, giwe anyo jotelo mantie Homa Bay. Erokamano. Jojo Omwamba neno koseikore ntiere e gwenge mag Migori. Omwamba machiegni ahinya twak ma kawuono ma en ratil kendo wang'iyo ni to ang'o matimore e paw siasa. Tulo ma waneno gi ang'o matimore. Jo siasa ma e yo ma ji donjo godo e telo. To ng'ama yudo ber e gini Jojo Omwamba machiegni e twak ma ratil. Erokamano Bati. Inyalo winja? Anyalo winji makare ahinya Omwamba, dhi mbele. Yeah, nikech makanyo no talk winjira maber ahinya, but it's okay, I can hear you. Now, ibiro moso na wela ariyo go kasta biro kawo thuolo makende mondo an bende atim mos ne gima osetimore e Homa Bay. Ma Homa Bay ni makoro bende morore ahinya. It has happened, I mean, kuonde mopogore, but machiegni en ma Homa Bay. So families ma samoro dipone joge yudo hinyruok manie osiptal kata manyocho Nyasaye ok ni Nyasaye manyocho tho. Adwa kawo thuolo ni ambe makende mondo agone gi mos kabisa. Nitie principle moro achiel mawacho ni
bura ma ok mari wedhi. Mae gima koponi wan kaka leaders to gi joma luwowa principal ka chieng' moro wasome mwawinje to biro konyowa ni ka jojo maboloso bura to buche no ok berni wedhiye. Some of the deaths matimore ke korwa koni makoro ka ahinya manyotimore Omabei no gin thoge ma wanyalo geng'. To ineno ka ji ringo piyo piyo mondo ogolre ni okenan kare en nga. And ka oda obede kinde mag siasa gi to wabiro dhi maber nikech jeche neno kata kir lenda wananchi ni around 7:45 p.m. ne ng'ato go siasa e chuny boma ma Nairobi. I mean ma Omabei. I mean it's very dangerous. It's very dangerous for iketo ngima nyaka joma ma jolupni go e yo mok ne kare. Emomiyo kata IBC ne oketo ga up to the time ma ji nyalo bedo e siasa ni time kama nyaka kata sa par no nikech ne nena to ng'ama dwa timo jore ni en ng'ati ng'eni ka kodi keti gudo ji sa 1:45 nyithindo moko matimbe gi richo nyalo kawo advantage of that ma injo moko. Omiyo wan kaka oganda onego wabed very careful gi kaka wadwa handle gigewa gi kaka wadwa timo wachwa ma campaign. And onge gima ng'ato biro yudo by keto inyo ngima wadgi or keto ngima wadgi at least. Akiani that time ne in Kanye, there was a time mane Baba one of these countries, Akiani in Middle East countries, Akiani in UK, I don't know where he came from. I can't remember. To kane wachopo Mombasa Road, to ne wayudo ka sirikal oketo ngadho mamalo mar geng'o Baba mondo donje e town. Now I happen to have been part of that delegation Manoa Airport kamano. Baba no wacho ni for the sake of ngima jogewa, for the sake of ngima supporters pa kaka waseyudo situation ni kaka chalo jogewa mabiro tho. So Baba said I'm cancelling this thing and everyone should retreat. So maybe give me some of the things nikech kata joma ne timo gigi some of them osebedo wo Baba kande ging'eyo. So as much as ne wan gi freedom of expression, freedom of gathering, freedom of speech, to nitie kama koro ngima ni as an individual or ngima joma luwi are more important than those freedoms and the rights mani constitution. They are there, they are written. So sometimes it takes a leader to say no. Kama wantie, let's retreat, let's reorganize. To kiseneno ka joka ogang koni to podi wacha ni wadhi uru to ite ine e wi gari to ka gimoro watimo ti donje e gari to nyithi jomoko to tho anakwedo kang' mamalo. Having said that, but kik ng'ato misconstrue gima wacho ni anyalo bedo na jiwo lweny. An lweny ok anyal jiwo. Actually, I've been I've been a victim of such things. Masamori wacho pachi to ikelo jomoko ni mondo go yoso what. So ananeno ni jowa podi nyalo where and let me say this. Jolenda wananchi go bende ne nyalo wuya to ka gikotieno to gidok e ute gidhi nindo to kiny piny boruarua. There was a time mane gin Kisumu ne gidhi adhiya Kisumu kanyo ma giwacho weche gi gienya gitim ang'o gidok adoka piny noruarua mwadhi mbele. So and sometimes apani going forward waweya ng'ato pache gimodwa wacho no then ambe the following day we yenu waluongo the same round to wawacho ni gimanyo joka kono gi are not true. Number 2, yes, kibiro dala nati se konana fuo aran atemorana de me anyo de damitie to kingbe chika na biro. Sometimes kaka jojo mamba ato samoro onge imadwa na timi to joma luwa manyo neno kaka yenyo nyalo kawo that advantage. Kura at leadership level kiwe siasa pogo joge nikech joma luwoge nyalo pogore moloyo kaka gen piny godo nyalo dhi Nairobi to gibedo Nairobi club to gimadho chai to ng'ato to kinyi yiko. So joma luwowa bende maluwo jotelo bende nyaka koro ng'e to what extent masamoro pesa mumini nyalo konyi should anything happen. So an mane kaka nene George. Erokamna nyojo Omwamba. Erokamna apani winjo kaka omoso tapani winjo kaka Omwamba loso. Gini duogo kuom josiasa giwegi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osebedo kawacho ni josiasa giwegi
e joma nyayo timbe njoregi mondo ang'o matimre en ang'o ma nyaka timre ma nyaka nya njore iwinjo ko Omwamba wacho ni samoro nyalo weya weya inyalo paro chieng' ma Raila Amolo Odinga ne dhi chamo muma kaka president mar jopiny, the people's president. Mokwongo ne oket polise everywhere. Kamano dhi chame Uhuru Park. Bang'e polise go no gol oko dichiel. Ma ji no wuoya ma ji odok dala. Iparo ni debed ni ng'ato ka ng'ato kawo hard stance. Ang'o ma do timore Obuya? Chieng' cha kaka ni neno piny. Kamano ahinya, number one, ada chiwo my experience kaka jalony. Mar ariyo kendo gama ne nitie. Yes. Gino chakore kwa golo jakom e airport. Ka otamwa ne jakom ok nyal lori ndege mondo bedi kaka dhano ja Kenya mora man guru manyalo wuok e ndege mang'eni to owuotho donjo ka en gi travel documents maber mondo wuogo dhi e ode nikech rally man jakom be ne dwa dhi ne onge. Jakom ne johera mage oromo ne to ni kowe mane ode Karen. To itapend ni dho gate mar JKIA kani wuok e dho gate kama to ne donje wardna kama na rito nikech by then odo kan MCA mai Maradaim. Yes. No wuok kod johera magwa kaachiel gi Simbarati masani governor ma Makisi wan gi Babu Owino wan gi Sad Sumra kod jotelo mamoko. No awuok kod johera magwa ma king'iyo kata YouTube archives magu kanyo mos e biro ka gari maluwo Range Rover moting'o jakom en KBF 900A mano gacha vijende mane neno thogo odiochieng'no kende na wito vijende 11 ma vijende ga manuwuok mane rita an wuon gacha nogo lisasi 27 ma Nyasaye mangima mano ote olengo na tho o katha odiochieng'no. A few days later no wawuok kwa dhi timo swearing in to king'iyo mos jakom no wuok kodwa kwa wuok airport mane magomo gari kawano eka hotel mwaluoro industrial area wadonjo Likoni Road wadonjo St kanisa majo AIC mantie Jogo Road St Stephen wabira mos to yo yawuot warakore kodgi to wabira kwa chopo dho Nairobi kwa kalo Uhuru Park kwa chopo dho Nairobi Club. Yes. To jakom wacho ni piny koro lil chieng'o podho nwa eru kamano koro ng'ama kalo ka onge. Jakom no gomo ji because no neno the voice of reason ni ng'ato nyalo kawo advantage kata jasike mopogore gi sirikal ma kawo ngima johera mage. Nowacho ni joma osetho oromo gino rum gi kanyo. He went home ka piny pokolil. Kan wadonjo Uhuru Park mondo jakom obed sworn in. Nene ywaruok to ng'ama nowito ngima odiochieng'no ne onge kata di. Wayware gokinyi to karomo gimoro saa 5 to polise te otim nade oidho loche polise te owuok odhi. Nowe because dhano manuwuok oko manutuk ne Raila Amolo Odinga mondo obed sworn in as the people's president. I thank sirikal gobila mane nitie ndalogo ni nong'iyo ni dine giket IT maduong' kod rakruok goganda malich machalo kamacha do bedo mayhem do bedo masira mane ji mang'eny do wito ngimagi. Alright. Koro how I pray ni jo siasa masani ma wan go sani ko nyalo timo siasa maber machalo kaka mar Raila. Iwinja ming'iyo sama mogo pi pekne mogo. Right. Iwinja ting'iyo tikoni oyo adwa tedo kuon to gini nyalo pokolokore nyuka. Ang'o mi un jo siasa okune mano sani en tho gi kuom mane mano okunyaleno Obuya. Mane momiyo an kaka Kennedy Obuya I have been around. An osegoya gi Raila kwa donjo godiochieng' saa 4 kwa donjo mana gidhura around about ka kitamoni okwany mane gateway midonjo godo Mount Kenya gi kuonde mamoko. Adwa nyisi ni lweny mar siasa mar ji rakruok akor ga konu ji orakre gi dhogi. Okay. To ji owe keto ngima mar wafuasi mag johera at risk. Iwinjo ka Owoko iwacho ni jolinda mwananchi nyo keto wafuasi mage at risk.
nyaka sa achiel gi nus otieno ka gikok siasa seche ma piny olil ma jasigu moro nyaronyi ang'o matimore ang'o momiyo ma nyaka timre ochuno ni nyaka obed mana ni nyaka wadonji ma ka ok wadonjo to koro wan nyithindo. Mokwongo adwa dwoko wach ma Obuya wacho kae. Wawe umo gini. Ing'eni gini iume kachal ni onge gima lich manotimore kae. Serikal onego bed ni miya guarantee ma security. Wachak gi kanyo. One of the key things ma serikal onego bed ni timo en ni I'm guaranteed as a Kenyan. Ni an secure. Mano tij serikal. Right. Mar ariyo, serikal should guarantee me free movement anywhere in this country. Mano gima ni katiba. Wachako gi kanyo. Yes. Mar adek, ne wawuotho mang'eny Nyandiwa, Giri, wadhi nyaka Sindo, wawabiro Homa Bay, koro ka wawuok wadhi nikech sa oserumo. To nineno ndeche ma Nyandiwa kaka rach. Wakava kilometers madhi 100 indara mar rafu motimo buru. Matiende ni kaka ne wapango. Nok nyal pangre kaka ne wapango. Nok onego bed ni wadonjo Homa Bay gotieno. Nonego bed ni wadonjo Homa Bay gimoro sa 10. But kulingana gi kaka ne wawuotho gi ndeche marichogo. Gi kaka no dinwa nikech ne gichako dinonwa gokinyi. To polis onge gima ne notimo. Omiyo ok wanyal bukre kendo ni walokre wawacho ni jogo nodonjo moleo. Wan ne wakadho Homa Bay kwa wuok. To dinwa Homa Bay no. Ne wadhi kadho kanye. Odini mbele, odini diere, to odini gi toke, tigoi gi kidi, tigoi gi tear gas, tigoi gi bunde. Mano tim mama fundu mapoka dwara neno. Omiyo gini owacha tir kako nego bed. Mano opogre gi wacha yanya. Ka josiasa neno yanyre, nikech iwacho ni jatelo ma county ma Siaya no yanyo jatelo ma county ma Homa Bay. Serikal nitiere to sheria nitie. Ko yanyi to kidhi report. Dangi bukri ni ng'ato ko yanyi tirite samo biro gi joggi gidwa wacho gik ma giwacho tigoe. Mano ok donj. Mano ok anyal yie. Wati gi sheria, wan gi sheria. Sheria ma wan gono en musmeno mang'ado koni gi koni. Omiyo ko yanyi di report mondo polis odil gi wachno. Ka ng'ato biro wacho gik modwa wacho mek demokrasia, omiye nafas mondo wach gik demokrasia modwa wacho go. To ng'ata matimo timbe mafundu to onego mak. Jogo poko mak jaka kawuono. Wach mar ni jolinda mwananchi nokawo joggi oketo gima rach kamano ba ji ohinyre, ne wakadho ka wawuok Homa Bay sano oserumo. Rally mane mitimo gotieno, onge rally mitimo gotieno. Omiyo wawach gini tir kaka en. To gima danga wach, josiasa ema kelo gini. To pim ma Obuya pimo kaini mare gi Raila, mago jok manigo gi serikal. Wanigo wagi goons, to serikal ni kanyo neno. Then CS ma security Murkomen monego bed ni nyiso wa kaka onyalo konyowa sani or jok manyeno goyo wa onego bed ni osemak. Owacho ni ka polis osewacho ni gun nitiere kanyo. Idhi kuro nango. Mano gima rach ma awuoro ni to CS ni kara wiyo kethre. Mana ngomo wacho no. Odwa wacho nwa ni Kenya sani ni guns emotelo ni security mar Kenya. Security mar Kenya otel ni gi serikal. Omiyo ja serikal ok nyal bukre ni wacho ni no ne guns kanyo kori kweri ni kikidhi. Onego be ni gisemako guns go. Owoko ka oponi ineno ka nitiere thuol mbele. Idhi adhiya nikech samoro nitiere kamoro kaka nyalo ringo kata in gi lote lweti ka ok ing'eyo pek ma thuol ni godo. Ka oponi samoro ni utimo assessment. Nikech aparo ni josiasa kapok odhi e romo moro amora be nitiere assessment mitimo. Ni wadhi kama ang'o gini manitiere. What are the imminent dangers monyalo romo godo. Ka oponi nitiere dangers moneno kata gik moko be nitiere kama koro inyalo ng'adi wacho ni koro wapang mondo wabadhi kata watime bang'e. Of course. Mano nyaka pang kamano. Nikech nyaka watimre ke. Kidhi kamoro to nyaka idhi nona nena ni to chal nango. To kaka ne wapimo ne wayudo ka gik moko ne sawa. Kaka ne jogi wuok nwa, bodino nwa, bogowa, bodwa negowa, to kata serikal poko wacho gimoro about it, en gima jonya. En gima jonya kabisa nikech gima kamano ok en gima ber. To akwedo gino nikech ka wachako sani to wan gi higa achiel eka watim elections. To dhi bedo nango. To ang'o mamiyo gik manjaore kamano timre mana kaluo.
dak waseneno kogo ka okucho gore bonegore kaka ne ji onegre Homabay. Obuya Omwamba nigi wach moro no ka en gi wach moro ma bende odwani mondo medi kasa mia thuolo. Jojo Omwamba, ageno ni iwinje yo makare. In gini nyaka kama koro chopeni jo siasa ang'o machuno ni nyaka matimre. En ang'o remo ni iloko godo dhoch mane. Manyaka ji hinyre ahinya. Ang'o mamono ng'ato retreat kata ng'iyo ni ma oganda wa ka koro chopo kama koro oganda dhi hinyore to koro wanyalo ywe matin kiny bende piny norundi kapok ochamo piny. Omwamba. But I seem to be having the challenge mar jowadwago kawinj maber ahinya because I lost Pollyne at one point. Modong koro naneno mana side language. I lost her. Pollyne. Yes, so I think something needs to be done on either their mic or mine. All right. Now, there is an issue ma Pollyne wacho kanyo kane poke olala ma wacho ni sirikal onego bed ne provide security ne ng'ata ng'ata. I agree with her 100%. Mano tich sirikal mondo provide security. Yes. Takiani bong'eyo ni security chakore kod an to chakore kod in to chakore kod en. Kapok king'iyo the ratio of police officers to common citizen, ibiro yudo ka we are so much way police achiel nyalo rito ji 1,000 gi wiye. To ji 1,000 gi wiye gi at different points. So samoro a function achiel police kata 20 emote against kata 3,000 or 30,000 or 20,000. So kapok wadhi ni sirikal onego kwong wang'e ni to an kaka an be gima timo kama antie gi joma an go en gima nyalo miyo security na kata security mar ng'ato bed makare. Kapok wang'eyo mano to wabiro bedo kwaywak ni sirikal to wahinyore ahinya sirikal to wahinyore. And mark you Bati, yes, kata mana rally mar Linda Mwananchi manyoto the Omwamba with tremendous respect. Kani tiegi kwa noti moleto rach. But nyaka jotelo mane ne kanyo go. Ng'ato ka ng'ato ne nigi polisi are ura dika. To apart from that kawachi wabiro to donje iye. Koro mano neno ka en sirikal osemiye security. To samoro in moketi kaka shell, an moketa kaka shell, ng'at machielo moket kaka shell. Ing'eni gini paro na gire maji rebellion. Kene band. Noyudo kote. Maji rebellion. Ne en gine moro ma ikono jogi ni kan jokogo bunde. To bunde no dhi kiera ok dhi gine. Ok dhi donje dendi. Okay. Ok bi goy. So ema nyocho chalo na gi gima nyocha neno. Jomoko ni ewi gari gi police to jomoko boluoro gi to sia jomoko ni wadhi urabe gino koji. So adwaro anakwayo ni wan kaka jotelo or any other common citizen wabedi kwa ng'eyo ni ngima wa gi arita kwe mar ngima na chakore koda kaka an Jojo Omwamba to chakore kodi kaka en George Bati to chakore gi Pollyne to gi osiep na Ken mobedo kanyo. To kwa bedo ni sirikal to sabari otieno to campaign bendo kuchiengo tieno sirikal may not be able to handle these issues effectively. So anda gombo ni jowa obed o guide put adok on a point mana wacho jowa guide weche mag siasa madhi mbele gi in a manner ma ok ni benefit gi nikech ing'eni. Let me tell you George. Yes. Jotelo go kadepo ni gimoro ohinyo kanyo to Parliamentary Service Commission luongo ndege biro kawo gi paw ndege ma Omwamba no titero gi Nairobi. To koyud ka Nairobi ok ginyal change titero gi India at the expense of taxpayers. Man. To in tede samoro se dispensary matok dalau osechui pala ma Panadol be onge. Ma koki ni di manyo Panadol to Panadol be onge kata usi mitwang'igo no kende ma onge.
to jal mano keti ni dia dia gine ogoji gino dhi kiera kiera oken bunde to be ma thiedi ka at the expense of your life. So security we must start with us. All right. Daher duoke mi anafasa duoke. Yes, why ye? Ni security starts with me. Yes. Then serikal. Tadwa lero ne ni police ne nitiere makadho 500 to ne gin kanyo gi ng'iyo kakigowa. Omiyo waka gini kaka nen norach. Kik watem pando kaka norach. Right. Police ne nitiere mokadho 500 to ne ging'iyo kaka jogogowa to onge kaka ne gikonyowa. But we agree. Yes. Ni security starts with me. Yes. Tase wacho maler. Ni wanok ne rally mane ng'ato dhi e gotieno. Okay. Wan ne wakadho Homa Bay kwa wuok ka wadhi. Don ne wanego wakadh kune. Recommend. Pauline, but you know you better get the kune. Now Yes, let me tell you. Yes. I pray that because Kora, I want to assume Nenya Merane represent Linda Wananchi. Nitigi Milongone taking the greatest responsibility of Gimotimore. Or stop Gingagina. Mondo me wangi gini muaket sembenya imwapin ginyamin. Mondo wangi richo wuok kanye. Yes. Kaso waduto wakao responsibility twangia nito moving forward. Because siasa will be there forever. But nyakwa set good practices kaka jotelo masani. Joluno gonge ado chiwni ngeche moko. Yes. Ng'ato nawacho ni jowi mager emichuogo piene kuot. Ng'ato be nowacho ni nyang omiya nyang pok nuwuok e pi modhi omako rombo ng'ato e dala. Nyang ok bi wuok e nam mabi mak rombo ni dhodi. Ikawo mana rombo ni isembo itero ne nyang. Joluo be nowacho ni ng'ato maluor dak aming'a. To kendo adwa wacho ni nyamera ni it is evident mantie kata kavis mag TV kata social media kaka Roli Omondi mbunge ma Suba South wacho ni josindo koro wasetieko koro we wadhi uru Homa Bay mondo odho arad gi odho arakre kod jogo. Ang'o manotemo timo? No whip emotions or charge jopiny against jopiny mondo ji otim ang'o? Ji odhi onegre. Intention and motive ne en ang'o? Gima ka ok wanyalo accept mwa interrogate mwa condemn jointly across the political divide. Bede gima kama wadhi bedo ka waonge solution. Ng'ama chielo kendo osiepna mapapu wawino. Iwinja. Kanyamerani wacho negi kala Homa Bay, which is their right. Joma kalo timo ang'o e wi gari malo. To kendo wacho ni we uringo. Jogo joma tin un chuo te warakre araka uruko kodigi. You understand? Ang'o momiyo richo ma konchiel wang'iyo molo richo machielo. An kaka mano yudo kose dini yore ma Homa Bay koso ne poko dini yore ma Homa Bay kendo boy. Yore no chak din. No din nango. Yore no chak din. And let me tell you. Yes. What makes you think ni jomodino yore nyalo bet ni moko gino jasiko rengo moa kata siaya? What makes you think ni jomodino yore ok nyalo bedo josik babu mwa Nairobi? What makes you think ni jomodino yore nyalo bedo josik wanga mowuok Homa Bay? Mano nyiso ni josiasa nyalo tiyo gi jogi giwegi. Anybody nyalo kawo nyaka itim gimiluongo ni assessing risks. Sami jasiasa nyaka ibed ni in gi ng'at man gi mich mar assess risk. Police opuonji. I am very happy not recognize any police strength neni malo. Mana ka komambo wacho. Ratio ma police mar United Nations wacho ni police achiel onego rit ji 450. Okay. Ratio ma police ma Kenya ka against our population, police achiel rito dhano 1,700. Meaning ni police at any given time, police onge enough police strength manyalo contain excessive riots. Katiba wacho nango on picketing and demonstration. Can they demonstrate according to them loch marach? Katiba wacho ni onegi itime peaceably. Iwinya to konego beni bedo armed gi any weapon. The moment min wuon idhi timo picketing in Homa Bay, to in wuon in gi goons, iwinya kati di mana
kwedo loch marach miparo ma bed ma William Ruto bed mar Gladys Wanga. Tin wuon ise andamana gi guns mosemaki from saa 11 okinyi muting'o le gi beti gi ludhe e geche. Are you getting me? Agenda, what is the motive? So how I pray ni jolinda wananchi, and personally I condemn kenda wacha dier ni ngima mar da Kenya mora mora irrespective of their political position. Yes. Okonego beni wapimo kod siasa mora mora. Right. Ngima duong. To gima nyaka wayiere ni the greatest responsibility of mistakes motimoregi, linda wananchi leadership should also take responsibility mondo giwe keto life mag joera mag at risk. Nyang pok owuok e pi modhi omako rombo ng'ato e kul. To karongo no dhi modho ma ok no dhi oyoro od nyang. Ma to Obuya ing'e ni riambo i TV. Okonego bet ni beti TV kati riambo. On what strength? Iwacho ni watingo goons wadhi gore gi jiro mabe. Ni watimo picketing. Picketing mane? Wan ne wadhi wacho weche mek linda mwananchi. Gigik malinda mwananchi nyalo timo. What do you stand for? Onge picketing mane watimo. Wan ne wadwa loso gi ji. Yes, Omwamba. Koro okinyal wacho ni ne watimo picketing. All right. Okay. Omwamba, yes, ankodi online, yes. Penj na Pollyne ni. Kendo jowa next time wana bida karane no walo. Penj na Pollyne ni to. Mato chik mane moyie ma inyalo tim campaign ma bende poko yaw sa achiel gi nus otieno. And number 2. Penjrago adwa no gomba ng'e kuome ko kamano nene gari gine joma no kaw kama tego nyithi ji emo miyo gik ma tawacho go moko okia kata ni kare no timore. Pollyne, I put it to you ni jok mane ubiro go or whoever you so call your supporters. I'm saying this having recognized ni lwenyo kwanyal yie kuom ng'ata. To ogwang rach to gweno bende dwadhi. Nikech ang'o mane jo ka oting'o ne bede ka manotelo mbele gari ka gibede mane giting'o malo ka gito ne gidhi chinjo ng'a gito ng'ama ne gibiro Migori Homa Bay mar tong'o Pollyne uto nubi tong'o ng'a sa achiel gi nus otieno cha to kadang' wawachi ni out of that behavior eminent ka jomoko wita ngimagi kendo jomoko koro ni osiptal dang' wariambi. Why whoever is coming for peace must come with clean hands. George, I can't know what they time naka watch. Young boys had stones in their hands. Negin gibede luetegi. Bedegi ni di tongo nga. Kayo do walk on it. I am home and dry. Aparo ni ene monego wach na gima ne jogo timo gi gigo nikech mago goons mane ntiere Homa Bay. All right. Okay, Omwamba. Ibiro protect amondo da linda wananchi no ngojane matin. All right. Gima ne gitimo tieng cha Homa Bay. Mwananchi mane gilinda kuso macha ne uwa mwananchi. And as a result of that, people died. Jojo Omwamba, Sanika koro watieko Omwamba, because we are looking for a solution to this problem. Kaka Uganda, kaka joma jotelo gi jopiny. Nikech samoro kana somo weche manyien masa achiel, jomoko wacho ni tulo ma waneno sani kuom josiasa dhi mono Uganda wuok oko mar gombolo. To parni ma en ombulu migombo mondo telo lokre godo maber. Nyiso ni ji chako bedo gi luoro. Idiyo democratic right mar ng'ama ne onge kod gimoro amora ma enene ode. Koro nyalo luor ni ka wuok adhi go ombulu chieng' ni tanyalo hinyora. Eri kaka wadwa konyo ma, eri kaka wadwa los ma. Imbe chalo gimise kaw sai nikech kiwacho no ombulu midhi go en mar loko telo mondo bed maber. Telo mane marach? Telo onge marach. Telo ma waneno kaka Uganda sani mar President William Ruto. Telo ma kaka Uganda waseneno matunda ne. Okay. Kata nyaka Homa Bay kama ne giluono nitie duol. Kama ne Pollyne giluono kata si William Ruto. All right. Kama ne gilande ndege mane gilande Homa Bay kata si William Ruto. Ring road mane giluore kata si William Ruto. That is just Homa Bay. Okay.
Koro onge gimoro ma ng'ato wacho ne telo rach ni kok odhi ogombulu to ni mondo odhi ogombulu mondo lok hotel. Telo ma wan go is the best. I'm just finishing. Is the best telo mapok wadwaro. And let me ask you, kata mana sponsor gi ma winjo ni sponsor gi no. Yande wa mosore go ka. Jo imbe ni tinde ng'ama bendo dak Nairobi. Kanyo imbe neno gi oko in studio kanyo. Be nyalo siemona anything me wanyalo wacho ni we got out of that. So the Linda Wananchi Anokadak is their democratic right to do anything. In fact, I'm still going on record. They are allowed to go to anywhere. Kagilando girigino. The only thing, and Kigi kawa advantage malando girigino mari Uganda. And Gimakura Tiko Kawacho enia. Yes, Omwamba. Our leaders, Nyakakate interest Maroganda mbele. Okay. Our leaders must put the interest of our people mbele. Mondo wayude sawa moro mwanyalo yudo sawa wane tichni to gimoro mikono wakane ni Linda Wananchi to jito thoeni to kona kora Pollyne truth ni chiemoro na kwere ka kora kode one studio ero kama na nya Obuya watieki dakika chiel kada dakika seconds moko watika tika sakoro ero kama na nya adatieko ka wacha. I want it to be on record. Yes. Ni personally an kaka jakom UDA. Okay. Mahoma Bay kendo mo represent county sistema Kaluo. All right. Adwa wacho gi teko mathoth ni wa condemn. Okay. Strongly right. Any form of violence. All right. Intolerance, political intolerance en gima no sirumu chien kacha. All right, erokamano. But akwayo gi muolo gi bolro. Ne wajo siasa duto. Okay. Wa approach politics man gi dikoram. Siasa maonge ka advantage because inigi teko moro. Okay. Kora kwayo ni wasegwang, okay. wasegweng. Okay. Wawuguru waduto mondo me wari ujoluo. Right. Ka in opposition to bed go siasa mamol. Kito serikal go siasa mamol. Pollyne Mogik. Adwa nyiso jatelo mane penjo ni ne wan gi jok manotelo mbele gi pengni. Watieki. Watieko. Yes. Mago ne guns mane wayudo Homa Bay. To katieko, adwa yie gi gik mowach kae. Adwa yie gi gik mowach kae. Jotelo ma mek siasa. Keturu jok mutelo ni mbele. Mana chiel. Mara riyo, siasa en gik miwacho. Wapiem muru gi gik mwawacho, kik wapiem gi gore gi ji. Mara dek, kimi panga timi pesa mondi dhi tongo ng'ato kiki yie. Nyakwa Ramogi orum gi kanyo. Omwamba Musa enya nikech ang'eni koro pod ni in gi mamit nde. Pod wabro luongo ka kendo chieng' machielo kaka iwacho iwinjo be ni biro ka mondo koro wago mbaka ne achiel kachiel ka in e studio. Erokamano Nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV twak mar atilo chope giko. Erokamano Pollyne Owoko, erokamano Kennedy Obuya, erokamano Nyajojo Omwamba kuom yudo thuolo gima oganda gi oyiere ni telo gi jotelo nyaka be ni keto dwaro mar japiny mokwongo. Kik yie mondo ti kodi mondo iny ng'ato ma en nyawadu unyalo romo kama chielo. Nyinge en George Bati, oriti masani.